iketo to moko kuom gi adiera wanyalo wacho ni rawere gi mago mag jenzi neno ka okale yor mbui kacha. Mbui wanyalo wacho ni ere kaka shape behavior kachiel kod values mago mag jenzi montiere godo sane. To bende nitiere kaka jonyuola nyalo gayo kaka nyithindo tiyo kod mbui e pacho kae gi sane. Inyanya to mago mag jenzi mar mondo mi seche moko kata kit timbe moko ma ok ni kare ma seche moko ginene mbui kacha kik gidonj kuomgi kata kik ginene gitemane timo gino maket kod mano mane gikete ginene mbui. Gayo tiyo kod mbui kod kaka mbui seche moko shape values kachiel kod tema kata kido mag jenzi. Joyce, sanie nitiere pek moloyo kawuoyo kuom ng'atno ma timo hocho nikech wachalo supermarket. Piny sani chalo supermarket. Ing'eni supermarket ka ng'ato donje to bro donjo kuonde te. Nitie kuonde miuse gimoro amora. Onyalo donjo kuonde te. Mondo igae tek. To adwa pimo mano gi piny kaka chalo supermarket mondo awach ni yani nyathi nyalo mana ng'ato nyalo mana kawo gimodwaro e supermarket kaluwore gi omenda ma en go. To omenda no kato gomb gimoro malich ahinya e supermarket no to koonge kod omenda to ok obi kawe. To kotemo kawe to obro luonge ni jakuo. Koro an aparo ni gima onego waketie mijingo kata mahino mang'eny en ni wanyalo miyo nyithindo bedie kod were moro e chunygi nade mondo mi kata koneno gimoro e mbui to ok okawe mondo okawe kaka kido kata ranyisi mar gimonego tim. Mangeche ni koro wadhi donjo e puonj mondo nyathi obedi kod gimoro moluongo ni value ni mata neno to ber to mata neno to rach. To gayo yo mora mora mar mbui to sani tek okoyot. Koro ichal ng'ama wacho ni yani onge kaka anyalo kwedo nam mondo kik bedie to anyalo ng'eyo ni ka adonje nam samu ogo tulo to anyalo tho ei pigni. So mane gimonego bed ni koro wanyiso nyithindo kata e wach monego bed ni koro wawacho kod nyithindwa ahinya. To kik nitiere gimoro maneno ka miyowa wabedo jomo ol. Gen Z en ng'ama ok onego koro ibed ni ol gi wuoyogo. Inyalo wuoyo kinyi godhiambo chakre Jumapil nyaka Jumapil tinyalo wacho wach achiel no tinuoya anuoya tibro yudo ka gini chako donje chunye kendo ochako paro ni ang'o momiyo wach ni endi jatelo kata japuonj kata mama na osiko kanuoya anuoya ta odhi yudo ka gini nyaka yudie kamoro monyalo yude ka ochako winjo wach ni matin to gima ber na gi jo Gen Z ni kapono winjo wach moro modonjone ene makoro odhi wuoyo gi joma moko gi jowetene moko to en bende odhi lokogi nikech olokogi ka koro en eigi kendo gin kod geno. Man kwa loka beach to nyaka je 15 moko bed ni mondo loki. Koro kawa nyathi achiel kata nyithindo 10 kata moro wakawo mwakete telo mopuonji to ene makoro nyalo puonjo joma moko to nyalo puonjogi e yo mapiyo moloyo ka giwinjo weche joma dongo. To Lois bendi wacho ni gino ma seche moko